tir. To kapod wantiere twak moko kuom gigo mabende IPOA nowacho ni biro bedo kanono. Kwachako kod wach mabende notimore odiochieng' manyoro, wach mabende wanyalo wacho ni en gino manyalo kelo gwenyruok e paro. Mabende ne waneno ka waluongo gi ni jokuoge kalore ni en gino mabende notima broad daylight kata notimo odiochieng' alanga. Mago jogo mabende nodhi kwelo mano e dala mane e puodho mano mar jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta kaachiel kod odhi ketho kambi mano mar gas mar Raila Odinga. Joma kamagi nwaneno kacha kwachako kod kacha mano mabende notimore e puodho kacha. Puodho kanyo nwaneno ka rombe mopogore opogore rombe mathoth ne ikwalo odiochieng' alanga to onge kata polis kata achiel mabende nowuok kacha mar mondo mi ponono ogeng' jogo kik kweli. Wach makamae bende koro ng'ama inyalo se kaluwore kod wache makamagi nikech wanyalo wacho ni kuondego ponono ne onge jogo mane ng'anyo, jong'anyo ne onge kuma masira makamano kata maundu makamano notimore odede. Joyce, ikelo wach maber, but the most unfortunate thing ma akia kaka jo Kenya Kwanza defend en ni kipimo weche ariyogo macha joka nowuok odhi e puoth ng'ato ma private mondo giketh gik moko kendo gikwal. Moko kuom gi noor modhi e kambi jakom mondo dhi obakidi kendo to gigo. Akia pok awinjo Joluo mowar kawacho wachno nyaka nyotimre. Gima ok understand ni jong'anyo ma katibo yienegi ma chik oyienegi e sheria ni mondo oyie ng'anyo emioro polis mondo dhi ogo gi bunde, emioro polis mondo dhi ogo gi tear gas. To jokuo ma akia kuma inyalo jo Kenya Kwanza temo wacho ni jokuo kanyo kawe otiko mar kuo. I don't know. Mokwongo iwacho nwa ka sani koro jo Kenya Kwanza temo nyisowa ni polisi emo nengo miwa authority mar ng'anyo kata otamwa e ng'anyo. Miriambo mapok adwara nwang'o. Chik wacho niya ng'anyo oyiene ng'ata ja Kenya moro amora as long as ni time peacefully kendo unarmed. Onge kama wach ni dhi kwayo rusa ir police, o wach ni idhi inform police ni wadhi ng'anyo miwa security. Police ok ema yieni ni ng'anyuru kata tamre uru ng'anyo. Omiyo sama ng'ato nyiso jo Kenya kawuono ni police ema ne miyo ji mano miriambo. To police achiel ni ka joma konyo dhi kwelo to gionge kuno. Ka jomoko dhi bakidi mondo keth gige jakom property ma private to gionge kuno. To jok ma katibo yienegi ni mondo ng'any to police ni kanyo kendo ba tear gas moko banya ka kidi. Idwa temo wacho na ni joma ng'anyo ema richo, police ema ber. Idwa temo wacho na ni sirikand ni timo gik moko kikatiba maonge kama gipogore gi katiba. Ka katibo yie ni ji ng'any to gitamre ng'anyo. To ka katibo dagi ni kik kwal gir ng'ato to sirikal ema organize joma dhi kwelo. Kendo ok wanyal wacho ni gini miriambo nikech un jofwambo. Nyocha un nyaka gi clips go. Un manyocha ubedo gi press conference gi Kimani Ichung'wa gini. Ka wacho ni macha majority leader e same parliament mabeti wacho ni parliament will do the right thing. Majority leader ochung' wacho ni wadwa keto jopiny mondo dhi okaw lobno, wadwa keto jopiny mondo dhi okaw gigo, to ka gik chieng'no to waneno ka gioro jopiny gadieri odhi kaw gik moko, ikwalo rombe, itong'o yien, jomoko segero nyaka kibanda kanyo. Tiwacho na ni jogi joma beyo omiyo wane mwaricho wajok mapingo gik maricho magitimo gi mwaricho ok timre kamano Joyce. Ok tim kamano. Beti korka kori wach makamano wen wach manyaka sani wanyalo wacho ni en wach mamako chunya ahinya kalore na diera kata